Inya bedo gi ji matin to in gi osigo maduong'. In gi osigo maduong' in the sense ni tich ok tire. Chudo tichudo matin to tich to ok tire, koro nyiso ni output tin. To inyalo bedo gi ni imedo ji, wage bill odhi malo, to gima wuok kuom tijegi omedore. For example, king'iyo sani jopiny nyocha ywak ahinya e wach somo to gi wach mar health. To kineno jomoter, for example, ng'ama koro oter kaka PS mar health, en ng'ama olony kendo en ng'ama osekedo ne ratiro mar dakteche. An gadiera ni komiye nafas no, to odhi temo matek mondo mi site mane en ga go e street kibaye ga gi tear gas ka, koro olosgi mondo gidhi maber. Machielo, madwa wacho ni king'iyo gimiluongo ni governance, ok ng'i ga the cost kende. Yani nengo mar telo maber. Samoro ing'iyo ni telo maber ang'o monyalo kelo. Omiyo kokaw ji ka sirkal manyocha nitiere mokwongo ne en mar kabila ariyo. Ng'enyne ne en mar kabila ariyo. To kineno joma kawuono orwaki gin jok moa e dhoudi mopogore opogore. Ere kaka ma dhi konyo piny? Dhoot ka dhoot kama jogi oae kaka wan koro Migori, nyocha wan gi PS achiel miluongo ni Motari to ne wuok e side mar Kuria. Sani wachako wayudo moro mawuok e side mar Joluo. En morwa koro ma kata samoro koro joma nyo wacho ni sirkand ni ok dhi maber. Sirkal bedo gi gima iluongo ni goodwill. Ji wacho ni kare wan kata wachulo ushuru to sirkand ni otimore nade? Marwa. Goodwill alone oromo miyo KRA choko ushuru mang'eny. Ma koro ng'ama gima jok momedi go chamo gi gik ma KRA bro choko gi services ma japiny bro yudo dhi yudo nopogore. Machielo, Ruto koro oyudo nafas. Ing'e ni ng'eny jok manokwongo ndiko ne joma no campaign ne. So kaka nonyalo timo gionge joma nomiyo oyudo power. Samoro kaka nonyalo timo gionge. Sani okelo jomoko on merit. Okeli ni in a professional, okeli ni mondo ikel your expertise e cabinet kata mana e sirikal, nyiso ni jogi dhi temo matek mondo otimre nade, o deliver. Sama the government deliver, the beneficiary en japiny. To sama ja beneficiary en japiny, jopiny dhi maber ka jopiny yudo services man kare. An gadiera kendo an gi geno ni riwruok mantiere kind Raila Amolo Odinga to gi Ruto, ka Ruto obedo honest, nikech aneno kosechako bedo honest, to Kenya dhi wuok kama entiere kodhi kama.